ni mondo alosane kodgi okinyi ma kawuono. Gilerwa ni higa biro ka mar manyo kendo wa plan gik kethore for so long. Kata sani pogombo ni piny odoge piny, life odoge mapiny matin mondo kijende ma bendo yude ngufu mar ng'iyo gik ma gionge go. Ni pango mar timo ang'o chakiga? An napango ni chakiga ni nagombo ni an bende abede kata gi gacha moro. Ang'eyo kata gacha moro, abende ariera go dala wa wuothe go matin. Pok abedo kata gi no ka afford. Pesa no dhi otama. Pesa mane an go nadhi atiyo go kich life no idho. Gik moko mang'eny ka linda mama geni mane ka ng'ato tuo dhi osiptal nyalo konyore go gigo no dhi obedo maonge. Erokamano ahinya. Wadwa loso gi jomoko. Hebu nyisa ni iluongi ni ng'a? Asto nyisa ni in ni pango mar timo ang'o giko mar higa ni to be itimo gigo? Erokamano Crispin. Iloso gi George Odiwo George. To higa ni ok aneno kodhi kodwa maber ahinya. Higa ni tek kabisa nikech an ja biashara. An auso ga rech. Koro gima nodhinwa malo no bech mo nodhi malo kabisa. Koro kata faida man wayudo kuom rech onge, transport odhi malo kabisa. Koro ngima obedonwa matek. Koro akwayo jatelo ma president marwa manwa yiero duoknwa ngima mondo obed mayot ma kaka wan jo vijende ma jo hustler. Wane wanyalo neno kaka gik ma nyalo bedo mayot. Erokamano jatelo. Ai ni pango timo ang'o? An gima napango ni kapo ni gorumo. Nitiere oda moro mana chako gero mondo mi adhi mbele gi gere lakini odno nokwamo. Erokamano. Erokamano ahinya. Awan gi moko bende nyiso ni iluongi ni ng'a? To in higa osebedo ni nade chakre ne wachako higa nyakoro sani koro higa dhi ka rumo. Ni chano mar timo ang'o kane higa chakore? Gi nyinga iluonga ni Eric Omondi kata Wivu Mbaya. E dala mar Kindu Bay to amenye dala mar Kisika. Kaluwore gi program mana chano kaka dhano, ngima osebedo matek nyaka ne wachak higa ni nikech kaluwore gi kaka piny pek to gi uchumi kako odhi malo obedo no matek ahinya ma iyudo kaka wachano ok wanyal chopo singo mane wachano kaka wan wawegi kaluwore kaka ngima en. Koro kwayo na madakwa kaka jajua kali gombo kwayo sirikal maduong' mondo mi olornwa sana sana bei mare mafuta piny. Kose lor mano to omiyo bedo gi yot mare transportation. Koro gik moko bedo piny nikech ngima odwa chikore kendo odwa bedo malahinya. Wakwa sirikal mamalo mondo duoknwa bei mar mafuta piny. Mano sana sana koro mondo mi gik mikelo kelno mondo mi gibede bei mapiny moromo ma dhano oganda ma kawaida nyalo manage. Kamano. Erokamano. Pod wadwa loso gimo. Ang' ni nyisa ni iluongi ni ng'a? Aito nyiso ni in kaka kijana ni chano timo ang'o giko higa to be gino mani chano kane higa chakore be itimo nyaka sani? An gi nyinga iluonga ni Felix Obiero kata Wuod gi Nyiri. An kaneno kaka piny osedhi pok odhi koda maber kaka nodhi koda chon. An sani bech gik moko dhi malo kaka spare gi kidwa ni lokne kata ng'ato gimoro. Koro neno mana ni mane mae gini. Koro wane wakwayo mana ni bech gik moko ema oduoknwa piny matin. Waneno ka wahinyora ahinya. Baba? An gi nyinga iluonga ni Jared Ouma. Kiero tiluonga ni Baba Sadu. Anto an ja welding ka. Koro gima nakwayo jatelo timnwa president wa manwa yiero. Omanye kata kochoro Hustler Fund cha. Ukete go bede kata ma uchore ma chakre kata 3,000 moro kadhi malo nyalo konyowa sana. Koro kar 500 ka en koro aneno kotin ahinya uchoro go bede kata ma 3,000 kanyo kabiro kanyo maneno kaber. Lakini gima napango nadhi timo napango na chwoyo ot moro kanyo koro ngima ni obago odhi koda marach. Koro odno chaka kala kendo ka chwoyo kendo achaka ito kod higa manyien kendo ang'endo watimo nang'o. Erokamano ahinya. Ageno ni biro dhi maber higa manyien. Erokamano. Mana kaka iwinjo to mang'o gin moko kuom jo ohala. Ng'enygi gin jogo maloso geche e gweng'gi kama iluongo ni Denmark e kaunti ni ma Kisika. Waloso kodgi. Moko wacho ni ngima osebedo matek kendo gigo mane gichano ok odhi kaka ne gipango. Kata kamano gin gigeno ni higa manyien gigo mane gichano timo gibiro timo kendo gigeno ni ngima ok dhi bedo matek ahinya ka higa biro chakore. Mano kar Januar kanyo. Omiyo ang' nwawegi kanyo kendo
waduoko kuomu e studio mondo wadhi nyime kod twak. Erokamano ahinya Chris kuom bagonwa twak. Gima heroga oganda e kaunti ma Kisii, kata bed ni ngima ne obagogi to chunygi ne ok otho kendo gidhi nyime gi tije magi. Erokamano ahinya Chris kuom bagonwa twak e kaunti ma Kisii. Nyaka rom gajon kapok wadhi e kaunti mano ma Kisumu ma bende ang'e ni nitiere kata mana jodak e kaunti ma Kisumu ma bende chiwonwa